Machiegni kendo nyaka Ramogi ajwang' twak maro e cheno mar mbako romo okinyi makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo adek antiere kod Michael Agwanda jalonye weche mag telo kod dongruok antiere kod mwalimu Peter Orero jaod bura ma Kibra ka achiel kod Oscar Omondi jalony e weche mag siasa kapok ne wadhi e yo moro madundo Oscar ntie paro mang'isi mar mondo mi mako tudore kod weche mag mibadhi kata kamar Oscar pok otwak matin maka paro no mondi thuolo marobo dong matin I want to go mondo mwalimu oduoku nyadi chieng mwalimu duoko ang no duok nyaka ma iwinja Joyce kisungu wacho nitie gimluongo ni representation of the people e sirikal bade gin adek wan gi judiciary mamano en court doho wan gi executive ma jatende en president the provincial administration to wan kod gimluongo ni the legislative wing bunge kum jadek makwano nigo mago e branches mag sirikal kende to kum gik moko adek makwano nigo ma represent japiny en adi achiel od bura mamalo bunge dok moro bego ne obedo the people's protector ene mo protect japiny cha ene ma japiny penje kuro ka Uhuru Kenyatta ne wacho ni 2 billion ilalo pile ka pile to dogo wacho nyaka ni 2 billion milalo pile ka pile no chakre mesa naka kuro corruption chakre mesa waka mar bunge nikech kawan nyaka ngin bunge to mwalimu ok nya wuondore no ken mbunge nikech wan wangen gicha od bura to mwalimu ni en ja od bura kuro kaponi womoko mach miwango go jo od bura angwa wang mwalimu Orero MP Kibra constituency king'iyo kuonde ma very populated aparo ni kama mwalimu Orero represent is a very populated area to kama nitie gimiluongo ni absolute poverty kendo gin jok maste mok nya wacho no koro gin kate poverty dhier iluongo ni poverty trap yani dhier loro negi mane mo mwalimu Orero ni represent kuro mwalimu Orero ni should be a special mbunge because or represent special people gi gin jok ma dhier loro negi tande oro pesa tande maonge iwinja koro badlor onge nikech no onge from the word go iparo ni ne ok ging'eyo ni subtande ka onge number 2 gigi timre fictitious claims county ma Siaya team mane tiyo bwo governor Rasanga no oro fictitious claims 700 million e county ma Siaya manyathi minyuolo kapok ochopo higa 5 out of 100,000 live births 336 tho en county ma ju dhierie kabisa ng'ata achiel kwalo milion 700 wan gi mbunge ka iwinja maber ghost workers e counties ntiere ji 900 ma gin nyinge gin tiere gichamo msara to giti kacha matine ni nyaka nwa bede broad based onge ng'ama nyalo ng'iyo kata cheko ni sirikal tie yo machalo nade kosa ang'o matimore masani ko kwano ka weche gi eka koro nyedhore lela kabisa ng'ato ichulo milion 1 mobet kani mar ng'iyo gino to kotime nikech ji nie sirikal kose nikech the people's protector is not protecting the people ng'amonego bed ni oyier mondo odhi okony jopiny osedhi into bed gi sirikal maduong' obede koro odonjo mibadhi nikech sirikal maduong' wacho ni kata bunge kacha kata poni ikadho budget mar county assembly to MCA wacho ni governor mondo migi pesa mondo gikadh ne budget nyocha president wacho ni wabunge corrupt Karoli Omondi
David Ochieng, Mili, Dineno Kakuro, wake up with Mate. Do a bunga kuro, obedo wakta. Unatoka neno lakini angene ne bungi. Wewe winjani. Wewe winjani mwalimu Peter ni kisikizani ujue. Igero zero house kadi. Ale duka kuro tonge na edwa chwe.